distracting. Okay. Nengo mar uchumi muwe, nengo mar ngima mwacho no osedhi mamalo ni. Wang'eni jodolo no wacho ni mondo chik mar omenda mar higa mar 2023 kata Finance Act ma 2023 mondo mi kaber to sirikal onego gole oko mondi. To koro nyicha gidhi e do sani koro gichako kete mondo dhi mbele. To twak be koro osechakore. Ma pod en gima udwano mondo tim koso koro oseweyo nikech kata ang' ogole sani to en gima osechak tiyo godo to ang' ne tim nang'o mondo mi nengo mar uchumi ni koro dog piny. Trevor, jonon weche mag chike nyalo wacho ni gimiluongo ni gole oko, repeal can happen at any point, at any time. Omiyo thuolo ne mar dhi e doho pod ni kare. There is a possibility. Ngima pek e pinywa ka. Kata in mo manyiolo dweche auchiel mokalo pogore gi mo miolo sani. Mo manchiolo higa mokalo pogore. Ngima pek. Emomiyo nyaka wanon kaka uchumi chalo. Nyaka wanon weche mag this 2023 Finance Act hinyo ji. Giko dweni the next week machiel mabiro ni joma ni osara dhi medo winje mokalo mogik. Ji dhi ywak. Emomiyo nyaka wadil kod weche manie kanyo ma ok odhi kare. Kaka jodolo wasewuoyo weche go eko, the civil society osewuoyo weche go eko, ugendini mamoko kata mani national community be nogo dhogi weche go eko. Omiyo gin weche monego ka ker ka ber ko dwani mondo kik owit mahu ma nye en go matin. To gin gik monego chike ite mondo oloso chumi mar